dwa ng'iyo mago makare. Erokamano, Joyce. Waluonge ni Mr. Yellow Line. It is a must for every driver outside there. En a must. Mano emomiyo obedo marked. Kapok i overtake, ikuongo ing'iyo ni mbele chalo nade. Koro Mr. Yellow Line to is a must. Jo drivers wa magwa mag Kenya, sana sana mag matatu, ei town ka, sana sana ei Nairobi ka, iyudo ka chikni ok ging'i ahinya. To kaendi wadwa kwaye sirikal, sana sana NTSA gi traffic police, mondo gikonywa ne ka. Keche last week ka nineno ne nitiere gari moro, en mar achiel kuom jok madongo ei Kenya ka. Nomake en e social media, nomake gi kamera. En e social media. Ko otan kama ok onego bed ni otimore nade? Otan e Thika Road. Otan kama onego bed ni ok otimore nade? Ok onego bed ni otan. Ogo tan, ogo kona. To kanyo onge ka onge mark mar manyiso ng'ato ni inyalo go ko, inyalo go kona. And they don't care. Kendo odhi maber. The same gari ok otieko one week ogweyo japiko Jogo Road. To pod en e barabara. Onge action mosekaw ne kata di? Kata achiel. Kata achiel. Koro law enforcement en slow or it is lacking. Or jok matimo law enforcement boluoro wegi geche. Jog geche mwanyalo wacho ni gin hukahu e pacho ka. Exactly. Gin huka okeche. Let me tell you, e matatu industry, sana sana Kenya ka, especially Nairobi, jok ma o invest ahinya gin joka huka hu. Ma ok inyal wacho gi waluongo gi ni untouchables. Ok inyal gi overtake e barabara kaka gidwaro. Ginyalo timo anything, any nasty thing ko e barabara to traffic police kaka ma manot manen Thika, traffic police was there. And you can clearly see ni traffic police oneno gimotimore. Oneno, is terrified. Gimonyalo timo onge. Koro wakwayo traffic police to wakwayo NTSA, please intervene e wachni, intervene kabisa mondo wakonyre ji obed lane disciplined. Ka en mlolongo ji omako koda jam omakore mana maromo nade, maka maka mlolongo no. Nikech onge ng'ama special moloyo jomoko. Ka nidwa chopo haraka ni ichako wuoth cho chon. Nichako wuoth chon. Ok ni biro inconvenience ji e barabara kikoso accidents nikech idwa overtake kaka idwaro. Koro lane disciplines, Mr. Yellow Line is a must. Yes. Opiri Nyaroya, mano bende ma omiyo abedo gi paro machielo. Adier adiera kwang'iyo kata e pinje ma